Ng'amanyo luongo burani mokwongo nyen ng'a. Nikech jakom to duogo wuoyo bang'e to wacho ni odwa ni mondo ji odhi Kamkunji. To ne wang'anyo nang'o. Diere mane wang'anyo higa mar 90 ne nitie gima ne wadwaro. To gima ne wadwaro gi ng'eny gi wasoyudo nikech ne wadwaro ni wabed gi party mang'eny. Ne wadwaro ni wabed gi sirkal manyalo tiyo mowinjore. Koro nitie gik mane wanwang'o ni gima duong' mondo wanwang' gik mane wadwaro gi duto ne nyaka wabed gi katiba manyien. Mane waduogo wabedo katiba manyien ma 2010. Kane wasoloso katiba ne wabedo gi migepni mopogore opogore. Koro nyoro nyeno odiechieng' manya wadhi rango no okay. Wasowuotho nang'o nyaka nene wayud gigi. To joma ne dibed nogore. Ang' mosotimore bang' mano. To kine kanyo eminwang'o ni wadwa deal gi jok moko makoro igi owang' sirkal. And ing'e ni history en gima ber. Nyoro nyaneno ka kuonde moko iwacho gima ne Kalonzo wacho ka wadwaro multiparty. Aparo nyeni show mar Churchill somewhere. Kendo nyinyiso ng'ato kaka Gachagua ni diere manene wang'anyo en ndiyo mane goyowa. Kidiyo diere go ne en ga lot of power. So nyoro gin nyegi onge sako mother celebration. To jomatindo gima taga go sirkandni bende and the intelligence. The intelligence mapini poko identify gimomiyo jomatindo gi ng'anyo. Jomatindo gi moko nitie ohala because Kenya onge jomatiyo. So samani TikTok cha to kayo nene bochopo a certain number to he makes money. Koro nitie joma dhi ng'anyo on that basis. Onge principle moro apart from the other one. Kirango ng'anyo manyo betie tinwang'o ka gima koro wapidho kaka Kenya gin joma fundu. Ting'enja maundu en okiak te girgi. En ochal dhiang' machamo puothgi. Makodonjo to chama chama. To ok mano to puoth dalagi. Koro kinwang'o sani kuo emanyo betie mang'eny to gikwalo duke magin wakin gi nyiepi. Gima thaga go police mapod bro chando gi go jo Kenya. En kaka sani neno kilando no kan jotho 11. To ngi investigation report mawacho gimomiyo ng'ano tho. Kata ng'ani ne en ng'aka pok otho. Koro bro nwang'o ni bro kawo police onego joma innocent. Seche moko to ng'ato nyo negi ma en to nyo dhi kwelo. Koro police okaw time margi mondo gi review this thing. Koro gima nyetimre ng'anyo ma budho manyoro nyo ken ng'anyo. Nyo nego bed mwaweyo jakom to wuoyo kata wa en geje. Wang'iso ni gimomiyo ne ugore en ma guma. To wasoyudo ma to jomarito wag chike mimiyo wagi hinyo wa ma. Wa move nang'o from this. Mane gima nye jakom address ga godhiambo sacha. Nikiri kaka sani kirango where we have a problem, this thing calls back to leadership. To leadership oken President Ruto kende. Leadership en kata parliament. Nikeche sami wuoy about employment. Koro wane monego wang'ad rieko to wacho no okay. Kapo disindike 10,000. Wan go ward sedi countrywide. Wadwa nwa make sure ne ward ka ward jiwoke makama to a certain number. Mondo koro jogi chopo kama koro nyakwa chak scale out how the katiba nyalo reveal how we progress the development of this nation. Kijwason wango ni jotelo gin jomaricho. Ke gine magidhi to kawo nyathi wayagi kata kidhi CDF sani management. Countrywide mano mako ganda. Ibo nwa ko kawo nyathi nyamin, nyathi wayagi, nyathi ne moroka ema chamo sara. To ng'amoni go tigino to onge. Koniti blame ngano president. Gigo duto obawi wi president. Kibiri gope ma Kenya gi. Kenya en piny madongo. Pod wabro bedo gugo. Koro samanyo wanege economy nyoro.
Are we not putting a scale again? Borrowing my president. Ero kamana Nduku katamna kapoko chopo karamna weche mago chumi ngeni nyalo karamna penye ni ng'anyo moro duche manyore beneno time karamna kaka nigeno eyo kaka na neg benitim